Erokamano Sharon. Nya neno abe tok nya ng'eyo nang'o madhi nyime nikech gima nyi yawo kanyo malong'o akia. Kata ne en buchgi mar riwruogno, kata ne Eugene yawo ofis manyien, nikech nonengo bed ni jopiny ng'eyo malong'o nang'o manitimo. Burani ne en mar ang'o mokwongo, kaeto siasa to kawaida kama jo siasa nitie nyaka time siasa. But nya neno ka ute fwambo moko o report ni DAPK nyo yawo ofis manyien, to bende nyo giluonge ni New DAPK, ma bende kuma nyo antie nyo wago mbaka gosiepe moko tapenjora niya, ang'o ma new e DAPK, ang'o ma nyo osebedo old kata machon e DAPK, nikech DAPK en chama moyud e 2022 ma pok ochopo kata higni 4, to dang' gichak gi rebrand new sama pod en new, nikech pok obedo old. To kwawe mago thenge, yes, riwruok to aneno ka gichalo jok ma ikore mondo oket formidable force manyalo piem gi jatend piny Kenya William Ruto, kata chama mamoko ma bende biro dwaro mondo ochung ng'atgi kom maduong' mar piny Kenya. To weche ariyo ma neno kanyo Sharon, ok wanyalo yudo time mar play clips gi te, to kiyudo thuolo kaka janeno mirango weche manyo dhi nyime sana sana kuom mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi, taneno ka chalna ni Usiguse Mrima season 2 duogo, nikech kanyi neno kwan mogoyo onge gima nyien kacha. Ne iwinjo ka owacho ni Kalonzo in koro ikane kura milion 4 mar Wakamba, anadhi ko milion 6 moko kata 8 mar jo Mlima, to wadwa ni Eugene imbe ik kura maromo kama mar jo Western kata Waluya, kaeto wariwore. Nyiso ni achiel kuom gik manodonjne godo kaka kosa e parliament manomiyo thiche oko ne en weche mag sate kamochung'e to ong'iyo mana gik moko from the lens mar kabila. Koro nya neno ka Mrima season 2 duogo, nikech kuseriwo kamano to ema ang' gidonje sirikal kaka ne gidonje sirikand Kenya Kwanza, to chako ni sirikand ni marwa kaka jo Mrima, nikech wane man wakelo kura marom kama, percentage marom kama ne wakelo, koro kombe makama nyaka mi jo Mrima. Usiguse Mrima season 2 duogo, ok aneno gima nyien kanyo.